Nyakoromo ke jwang waseduogo wantiere karka chenro mar mbaka oromo e kidieny machielo moedo mar goyo mbaka kodi ka wapimo chal mar wach kendo waporo wach kaka joka ng'ato. Odiochieng' ma kawuono wadagoyo mbaka koteno kod wechego mag osuru. Ne wasekoni kacha ni parane ni yudo silingi moro maromo siling 1,000 e mbui kacha, mano ka ponono wendi ma iketo e mbui mopogore opogore mago mag lony manyasani. Koro yudo kanyo ni ring'adi osuru moro mathoth kendo mane wiye kanyo maromo atamalo 15. Atamalo 15 mano mar osuru, mano wacho kan withholding tax. Tiende nang'o? En omenda maromo nade? To jogo maponono gin jogo maloso content, kata ka gintiere kacha e mbui, winjo kanyo ni gin jogo ma jolomb oganda, gin jogo maloso kanda mopogore opogore, gikete mbui go mag Facebook, Instagram, TikTok, gintiere kuonde mopogore opogore, YouTube kacha. Yoro ni iketo wendi, iketo tugo moro miketo e mbui kacha. Koro kochopo sama ichuli, nitiere omenda moro manyaka in bende imiye sirkal. Ok ni beta kanyo ni initimo mana mari itieko, pesa ni yudo tinugo mana kendi. Ma en sigana mosegelo paro mopogore opogore, ta ahinya paro mar chik, mano mar omenda mar 2023. Iluonge kata ni Finance Bill 2023. Nyakora moke jwang, pod en mana paro mar chik. Inyalo golo pachi, gino manyalo gol, minyalo medi, gino maneno ka gima ni kare, bende inyalo mana wacho. Wasewinjo kacha inyalo oro ote makamano ne clerk mar od bura, isewinjo kacha ni inyalo dhi e forum mopogore opogore, TWAK mopogore opogore gi jopiny mondo mi gima kamano chop kare. Okinyi ma kawuono wan gi moro mar wadagoyo mbaka ni, wawinjane, oganda wa ma joluo bende nitiere mbui kacha. Giloso tuke mopogore opogore, gilombo oganda bedo kod mor. To bende ingeni ka gisemi mor kamano omenda monego bed ni giyudo, chaki ng'ado gi e wiye kacha. Sirkal obiro negi mayore koso chalo nade. Okinyi ma kawuono adhi bedo kaka kod jalony e weche mag osuru kata tax expert modhi bedo godo okinyi ma kawuono, mano wuod luo wuok Asgunga, mano Erick Odera wantiere kod achiel kachiel e studio moro ma Nairobi karka machiegni. Odera erokamano ahinya Cleophas. Ichiwo yo machalo nade? Achiwo maber. Amoso jopiny ni oyawre uru duto machiegni uru e chenro. Arwaki ni machiegni bende e chenro. Okinyi ma kawuono wageno dhi konowa ni tax ni to tende nang'o, nikech oganda moro penjo ni ero koro ka en paro mar chik, ka watieka tieka to kama kiny ochak ng'adgi. Jomoko bedo kod luor, ang'e ni ang' wachako kod mano kinde ma wachako to okinyi ma kawuono. To bende nyakora moke jwang, kik wi wil ni ma en gimoro madwaro chike. Chike gi ikalo gi mane od bura kacha. Koselos gi ni gibed chike, nitie jogo luongo nokil kama loka. Okinde mopogore opogore ni gi chenro magi magitime doho kacha. Koro wach ni jogi koro ka oselewo moko chulo osuru margi, gidhi kacha kendo gidok negi e doho. Chik wacho nade kama osechopo karka. Chik ni kata paro mar chik mar omenda higa mar 2023 ochopo kama chalo nade. Mane gimoro madabedo kata ka warango ni stages mage maponono nitie monyalo dhiye mondo loke mobed nyaka chik. Mane gimomiyo antiere koda nyar luo ma en okil kama loka, mano Atieno Ogolla machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. Amoso ji duto oyawre uru. Machiegni bende chenro ageno wadhi dhi e yo makare. Ka waneno ni okil kama loka to koro dhi donjo ne jogi e kote yo machalo nade. Kochung' e bao kacha, odhi wacho gik mage. Kama chielo atiyo kod wuod luo ma jambola, ma bende osebedo kacha kalombo oganda kuom thuolo malach ahinya, higni osekalo 10. Akiano chomo 20 ang' okonwa. Mano Erick Omondi arwaki ni machiegni okinyi ma kawuono walose weche mag Finance Bill 2023 ni. Erokamano. Ng'ato nyalo penjo ni koro kijambola kata kijalombo oganda. Ketwa wanyiera ne studio kaka. Ami wanyiero matin. Mi wanyiero. Kata kamano onge maber magi koko bedo ka lose odiochieng' ma kawuono kotenore koda loso gigo ma oganda nyalo bedo ka tiyo godo e mbui kacha, ta ahinya mago mamiyo oganda bedo kod mor, yudo puonj kachiel koda ka lokruok mag paro ma opogore opogore. Odiochieng' ma kono lose gino ma en weche mag osuru. En atamalo 15 mano mar osuru miluongo ni withholding tax. Tiende nang'o? Ka koro iwacho ni ichiwe kacha ne digital content creators mondo mi gino ma giyudo yuto margi kale osuru machalo kama. Achako Erick Odera. Okay, erokamano Cleophas. Kaka asemoso jothurwa ne machiegni uru. Wadwa chako gi gimiluongo ne withholding tax. Tiende ni ya ka digital creator
kaka koro Erick Omondi ma wan go kanyo oloso tuke moro moketo e mbui kaeto tuke no ousore koro winjo be ni chule. Koro ng'at mowinjo bed ni chulo Erick Omondi paro mane chikni wacho ni kapok ochule to ogolo atamalo 15 to chulo serikal kaeto chulo Erick Omondi modong'. Tiende ni withholding tiende ni withhold ka wuodh matin imi serikal okidongo imi serikal kaeto imi modong'. Mane tiend withholding. To withholding ni okochakore sani. Withholding tax osebedo nitiere gik moko ma kitimo ti withhold. Chik dwaro ni kichulo ti withhold, kichulo ti withhold. Professionally ka in ng'at ma is a professional, maybe in okil kaka nyamera ni, in jago kwan, itimo tich moro ma professional. Idwaro ni kapok ichulo ng'at ma professional mutiyo ni tich moro amora, to kichule pesa moingo siling 24,000 ti withhold 5%. Koro withholding nitiere rates mopogore kaluwore gi gima ng'ato timo to gi pesa moyudo to gi kaluwore gi ng'ani en ja Kenya ka tax wise. Tiende ni nitiere gimoro miluongo ni bedo a resident taxpayer kata non resident taxpayer. Mano wabiro bire bang'e. Koro ka in a resident taxpayer to itimo professional work to iwacho ni kapok omiyi pesa moingo 24,000 to winjo bed ni withhold. Koro withholding ni ok en tax to en yo ma serikal kawo go pesa mowinjo bed ni en osuru. En yo michulo go osuru. Koro ka oseng'adi pesa mochul serikal, tiende ni ng'atno onyiso serikal ni ng'atno kaka Erick Omondi otimo tich makama moromo pesa makama ma kuom pesa mono winjo chule tax no wase kawo moro wamiyou modong' bandhe uru. Mano etie withholding tax. Erokamano ahinya Erick Odera kuom lere yo makare. E kinde ni bende okoro wapenjore ni koro ng'ama ok ochule itero kanye. Ukil Kamaloka Atieno Ogolla nitiere penjo mopogore mang'eny ang' wayudo odiochieng' ma kawuono mawuok kuom welo bende ma wantiere go ka kod jonenowa. Omenda ni withholding tax kata oshuru kapo nono ni ng'ato ok ochule kum mage ma ponono ng'ato nyalo yudo. Tang'eni bende Erick Odera ang' bende kod mano bende kang'o leronwa Erick Odera kang'o leronwa e kinde mabiro ni penalties mage ma ponono nyalo kawo. To chik wacho nade kotenore kod gige duto nyaka sani mana paro mar chik ma en mana bill mondo mi wuog bill mobed kata koro act odhi timore yo machalo nade machiegni. Erokamano. Ibro ngono na Martin. Abro explain in English. Kamano mana kiriwo gi ariwa kama nangwa jaja kod. Okay. So when a bill said in the parliament, nitiega first reading. Okay, the MPs discussed the bill and kataka any first reading. Of course, there has to be public participation. You see, and that's why the bill right now is being discussed. Yes, so the bill goes through first reading. First reading, nitie committee stage where the specific committee puts the specific comments. Cast on second reading. If there are any amendments, the amendments are put. Cast or third reading, then presidential assent. So that's usually the process ma bill go through a parliament. Lakini ka ise neno generally before laws are passed, public participation is important. Nikech one of the reasons ma BBI no could go through it was because of public participation. Okay, so Sani. It's a very important time for those who are affected by the contents of the finance bill to give their input. Nikech, Kao said the parliament, parliamentarians are not content creators. You see, so they are not directly affected by the bill. So Sani is an important stage. The content creators and all those affected by the bill, Nyalo put their input into the bill and it will
be actually reviewed. Casto nitie specific ways ma ka ng'ato okochulo osuru nyalo they can be followed up by KRA. Nitie the first of all we have the tax appeals tribunal. Ka KRA or they have given you their invoice, for example, this is how much you owe and you're disputing, inyalo tero a tax appeals tribunal. But apart from that, there's also the court process. If the process at the tax appeal tribunal is not agreed upon, the matter escalates to the court process. So anyalo achoni wasenenoni KRA is sort of using other means to be able to find out all this information, whether you're not paying tax leakage. They are allowed, or rather, I don't know if I say they spy on people. So it's important as a digital content creator, you try to adhere to the laws, but at this stage the input is important. Pero kamano ahinya ng'ini ang'wa yudo thuolo bende mag loko ne oganda wa kinde ma wantiere kar kae. Mana Atieno Ogolla owacho ni otemo pimonwa kendo lernwa yo makare kaka onyalo mana winje winjo kanyo okenge ma chikno kata paro mar chikno bende luwo nyaka okang' mogik makoro chopo kacha makoro jatend piny Kenya kete koke ni makoro en chik. To gimwacho kanyo momako wang'a kendo momako wacho ni wiya kachiel koda kapacha bende okinyi makawuono kwacho kana chike gitero gi od bura mondo mi jod bura otwagi. To jod bura gi ok gin content creators kata ok gin jogo malombo ji e mbui kacha. Wang'eni wanya bedo gi moko kaka mawuok ka county ma Kakamega Mumias kacha mheshimiwa Salasia onya bedo kacha ne gi TikTok ne akia ne bende kotimo mare ponono ka oketo gimoro oko kacha bedo ni charge gima chalo nade. Mane gimomiyo wantiere koda jalombo ganda ma wan go kinyi makawuono Erick. E gigi duto ka iwinjo paro mara medo kata keto usuru ni atamala paga beach mano mar withholding tax ne unu kaka content creators paro no mondi ikawe yo machalo nade jok maloso chike gi ok gin jogo monugo e field karkacha mana pachi mokwongo kata ngina wadonjo matute e twak makaka mokwongo kaka wakili wacho ni sani nitie public participation poko kale ka gitimo first reading wana ko bi to ko bi kale nikech serikal osebedo ka inyo yude onge tich yude kata sani poko yudo help. Sana ngi kijana moro ma ni Mr. Kenya nego bende ni di represent Kenya tarik 5 dwe mabiro. Osendiko barupe ne Ministry of Youth, all the relevant authorities to jogo duoko ne baruwa ka ngise ni regret ok onyal konyi. Koro yude goyo left, right and center. Gitieko school gionge tich. Asilimia prochiko mara joma praboro mara joma nie jela gin yude. Asilimia praboro mara joma onge tich gin yude. Asilimia prabiro ga beach mara joma uloro ni yude gin yude. Joma thokech gin yude. Koro serikal osebedo ka inyo yude sana. Koro kendo ko chakwa chiew to wayudo ni kendo gima tin mwatemo loso be serikal pod dwaro nduse. Koro okwabiye to an kaka youth mosebedo katimo gini for 16 years. Kaki wacho no ni jo bura tokia ok gin content creators. Wadwa solicit, wadwa gather content creators. To ging'eny to wabro dhi nyaka od bura to kwabiye ni gini okali nikech tike mang'eny mwasekwayo serikal to pok gimiyowa. Koro kunya bedo ni yude te mabe no gone serikal ni kura. To serikal no promise wani ma to serikal ma ojende, serikal ma jo boda yude. Koro gini to no buogo to wachokore okwabiye mondo kale to kobiye ni gima affect wa iyalo gi joma ok tim gino. Ineno. Koro magimo ko biye. E gini ma wacho ni kanyo ku biye to jogo ma onego bedni ni kacha monego bedni kalo chike makamagi osewacho ni onge gimoro amora madhi dong ka oka gikadho. Wawinja ni kaka Chirargei Samson Chirargei mano senator Manandi no wacho ni serikal mar Kenya Kwanza oseramo ni gini dhi kalo. To koro kata ko kalo kata ka Erick Omondi kachiel koda kalange duto ma digital content creators
kata gipinge yo machalo nade gini giwacho ni oyo gini nyaka dhi adhiya kaka osechako dhini kata chok pachi dhi chalo kanono koso oyo wawinjane. What the government is trying to do is tax more on luxuries like wigs, like nails, other things like alcohol, among other, which are luxuries to Kenyans, so that we can raise more taxes to finance our budget and be able to repay the debt. As you are aware, debt is the first charge as per Article 202, where we are paying more than 1 trillion to both local and international lenders. What is happening, and you know, we need also to seal the issue of tax exemptions and tax relief. You are aware in the last regime they were close to 1 trillion that were going to tax exemptions and reliefs. These are issues that we must raise, and therefore when you look at the Finance Bill 2023, the Parliament will and shall pass without even amending a comma, because there is only one option on the table. We must raise revenue locally to finance our own. And they say you cut your cloth, your size according to the cloth that you have. Erick Omondi, kiyudo Cherargei gino mawacho duto, inyalo duoke yo machalo na. Cherargei lose touch gi gima timore e Kenya ka. Sani osebedo gi buche mang'eny. An personally osemaka Uchiel. In less than 1 month. Semaka Kisumu, semaka Nobeka the beach. Tukeno poda di Mombasa. Before chako loso wachini. Tomato no you go high cost of living. Ji inyore sana. To gimaji dwaro especially youth en kony gi support. Koro ka jogi chungu kinyi to giso ni gimatin ma wan goni. Pod gidwan dose. Matin mo angoni. Nyendo ose lor na out. Ose lor na out. Aonge mogo. Ineno. Wado moro maki. Ima ko jinya ka joma uso tong e town. Itue osebedo ka golo ji e jela. Ayudo ngato tue nikech Mia Beach 3 months to ko nyali yudo. Koro ngani koro ka simbe koro chako manyo go gimoro ni TikTok akia ni Instagram. Mondo yude gimoro matin. Gi kel pesa mang'eny. Kata YouTubers gi. Mana kami wacho kanyo ni samoro kokele pesa mang'eny to mosebedo ka odiochieng' manyoro kane Trevor nitiere duol kae kod jalony weche mag uchumi mano Professor Fred Ogolla gino ma gimedo mana wacho ni po nono nitiere omenda mathoth ahinya mantiere mbui kama sirkal koro wacho niya waluorna ne Erick Omondi gini ni kaka content creator in gi YouTube channel mari kacha in gi Instagram ka in gi moko mopogore opogore ohala mabiro kaluwore gi mbui mari ma intiere go kar kacha po nono sirkal oneno ni Erick Omondi ni mano kuom ranyisi yudo omenda mathoth ahinya kar ka to wan gi gope monego bed ni wachulo koro mi wata malo 15 kuom yuto mari miyudo e mbui kacha ponono Erick Omondi ang'eni ponono kangi kono oganda ni loso omenda maromo nade YouTube mari kata Twitter mari kata Facebook mari ponono ka en omenda manyalo bedo kara en mang'eny ndiye joma thoth mantiere kar kacha moko loso omenda kacha koso machal mana ka chiwo macha ing'eni rach social media ni tangisi kaka the most followed Kenya ka and gi 4.1 million on Instagram 3 million on Facebook and 11 million across board. I'm the most followed. Seche mang'eny iyudo ka ojende gi timo tugo moko manyalo wuondo nyalo miyo sirkal par ni gin gi pesa ineno ng'ato nyalo timo tugo moro minen mi pani Mercedes no mare ok mare okawa kama timo go mag tugo koro ken Mercedes to kawo suit to donje Mercedes to koro chopo airport okoedo ndege don koro wuondo sirkal neno ni ngi pesa don ngama koro ngiso sirkal sad koro gitimo uchunguzi magi acting to magi kata moko be watime sana maji wacho ni waset standard maonge koro sirkal kikato wuond gini ni jogi nigi pesa ka gitimo uchunguzi maber gibro buok ojende onge pesa magi paro no ojende ne gogo onge go koro gin nini usuru ni gimanya kama chielo taken wakili bro ngisa kech ntie gimoda temo takia ka ni legal ni bro tero e jela bro chopo kuma koro bro boycott mano boycott kadu tamo rute mango golo tuge gikoso usuru wabro gather wabro rally
ojende okata jotugo ojende te to wacho no boycott osuru mano paro mabiro kaluwore ga ng'eni okil Kamaloka benangi konwa ni kaluwore gi chike ma pacho kae wacho ni KRA wacho kanya lipa ushuru jitegemee ni kinde makoro mano ok timre to serikal mar Kenya Kwanza da tiyo kod usuru oyo gi machira gi wacho usuru gi oti kode kuom bugo budget kaachiel koda ka chulo gope ma e pinje maoko udatime yo machalo nade kata ngawinja ni pacho rikodera nikech ng'eni gima wacho ni sawa kwa golo usuru to ini chungi ngisa ni hel bonge to nyoro nya chulo usuru kiny kena chaka golo usuru ichungi ngisa ni in gi 50 CSs midwa chulo ana golo usuru chieng' mar adek kendo kiny chaka ichungi ngisa ni milion 800 idhi nyiewo nego Mudavadi gi nani Rigadi kod Ruto mutokni kiny kena chunga golo usuru kendo chaka ichungi koro usuru magolo ni opokaneno ndara mogero poka neno koko dugo konya ineno wanonge tabu gi golo usuru tabu wani every kwa chio go kinyi to news go wa pile magini CSS gini 50 from 20 what teach magitimo kwa kia aya iwacho kanyo ni weche gi ka thoth kinde magintiere kar kata ka gintiere od bura oganda chomo kama chalo nade Erick Odera ma otingo weche go machira rge bedo wacho sani iwacho ni omenda mida choke usuru gi gin mida tigo timango chulo gope bugo budget kama bene wan gi budget moro manade trillion 3.6 onego be ni somo dwe manyien wan gi ndalo matin ne 10 ngi sani wach chopo tarik 10 ka un tarik 20 choko pache Erick Omondi gi lange winjo pacho akili winjo pacha gi pach janeno rumo tarik 20 dwe ni marabich en ang'o madhi bedo kacha katimore nikech winjo kanyo ni ichoke mondo mi obug budget mane wiye kacha deficit manya bedo nitie wiye kanyo romo kacha bilion 392.7 monego bed ni bugo mano kawuok kuom omenda moko manya bedo ni wuok mane ushuru karka ushuru ming'ado kuom tiyo gi mbui en paro moro mobiro e kinde madwarore koso nego miye paro machielo mondo miye thuolo mondo mi oganda yude pesa moro matin Mercedes ma Erick Omondi wacho karka gi ginyewe go mondi mondo ka jogi ipenjo maber kabisa achiel adwa lero ni gima wan go sani en paro migole en gimigole paro tiende ni a proposal bill kama entiere no en a bill ok en chik en mana paro mochopo e bwo od bura to paro kochopo e bwo od bura chik mar Kenya miyo jopiny thuolo mar golo pachgi e wachno emomiyo wawacho kata wagolo pachwa on the specific the digital creation tax ma ibedo proposed koro kaka wawacho achiel kuom gima ntiere en ni the 15% atamalo 15 magiwacho ni to do bedo mamalo mano ya gima wawacho nikech kaka naselero ni with the holding to sebedo kanitie to en ga at 5% koro 15% to wadhi malo kabisa koro mana achiel kuom gima owinjo wachi kendo owinjo bed wanyiso jo od bura mondo ging'e ka gidhi go kura ka gidhi go mbake wachne to gidwoke chien mar ariyo digital the 15% magi wacho ni ing'eni obiro to jogie kaka Omondi gini ok gin within the specific definition of professionals koro chik ma owinjo jod bura owinjo bed ni loso owinjo bed ni gi lero maler ni to jogi gin professionals koso gin professionals mondo megi qualify for withholding at the professional rate kata a rate ma different koro that gap pod nitiere mamano jod bura owinjo bed ni ng'iyo wach mar adek giwacho ni content creation to gi withholding ing'eni sa Erick Omondi oloso gimoro kaka content samoro oloso tugo moro miuso ne nyithindo an kaka janyuol adwa ni mondo ang'iew tugo no mondo kony nyathi seche moko weche mag somo kata miye moro e ot nyathini ema chulo Erick Omondi to nyathini onge KRA pin nyathini ok en taxpayer nikech en maina ere kaka nyathini dwa chulo Erick Omondi kata odwa withhold nade mondo mi KRA mago e gik mowinjo bed ni chik ni sama entiere ni ing'iyego e wach ma pod entiere go e od burani koro kadwa duoko wach mana awinjo ka jatelo Cherargei temo wacho iwinjo ko wacho gik mang'eny iwinjo ko wacho ni
wigs mag joma nyiri, nails ang'o. Yeah, mago paro mantiere. Gima wacho no litgo en ni wigs go gi nails go gin pod wan bracket mana mar youths. Pod mago pod mana nikech youth go ema temo mago tije go mang'eny. Gidwa kelo gimiluongo ni exercise duty on it. Iwinjo ka chera ga wacho ni en luxury. Mano pache to ka penjo nyamera ni is a wig a luxury to her? No, it's a necessity. It is a necessity to her. Idware pile ka pile. Yeah. So gima timore ni owinjo bede ni gikelo rate moro ma is acceptable kata ma is affordable. Nikech every time magi impose an excess duty more them kakineno gi propose ni more them okadho, obviously those prices will shoot up. Gima bende adwaro ni mondo ang'e, awinjo kaka Erick Omondi wacho on trying to mobilize youths mondo me at one point gi stop. Gima dwa lero en ni chulo osuru to nie chik. Osuru to noya chon. Chik dwaro ni mondo ng'ato ka ng'ato ochul osuru. Emna ni gima wacho en ni ato osuru ni owinjo bed ni chule yo mane. Kaka wan wa jok ma timo weche mag osuru gi to gi chik wacho ni osuru ok chul e pesa moko kaka pesa kimiyo nyathi skul. Mano ok owinjo bed ni chulo osuru. Pesa ma help mi ka in nyathi skul, mano ok owinjo bed ni chulo osuru. Osuru owinjo bed ni ichule ohala. Tiende ni ka in Erick Omondi to itimo digital creation as your main activity, nitiere expenses mo in ka. Onyalo ng'iewo software, nitiere jok motiyogo mochulo, ochulo electricity, internet. Onyiewo kamera mare. Yes, onyiewo kamera mare. Owinjo bede ni wabedo kode piny kaka an jakwan, to wago kode kwan no. Ni Omondi mae gima yudo, magi gik mo okonyi yudo pesa ni. Magi te wagolo e pesa no mokwongo. Kasto wachope gimiluongo ni profit. Nuengo ibro nyiso kaka iluonge. Yeah, kas profit ni emwagolo emochule e osuru. Ok ni ochuli osuru e pesa cha kapok ong'iyo gik mnotiyo kode. Koro chik ni mane od bura ni nitiere gi weche mang'eny. Moko kuonde ma poka winjo ka wawacho. Nitiere kendo proposal ni mondo gikaw atamalo 35 kuom pesa mimiyo individuals kaka an gi jawagi koponi wanyalo yudo mshahara moingo siling 1,500. Iwinjo. Mano achiel kuom chik mane nitiere. Now mano ni gitabu nikech gima mano dhi timo en ni odhi dwoko pesa ma in go ofuko ni tin, disposable income. Odhi dwoko piny nikech kose ng'ade ting'eni pesa ma in go ni dok piny. Ka disposable income odok piny, ting'eyo ni pesa ma kata nyalo konyorigo kaka family, kata nyalo konyorigo gi jok mikonyorigo dok chien. Tiende ni the demand for goods and services mar ng'at ma pesa ne ong'ade osuru mang'eny cha dhi dok chien. Koro mago e weche mane dhod bura sani mubedo wawuoye. Ang'e maber ni ang' wayude ni thuolo bende mar rango. Ang'e mano bende kama okil kamalo ang' duokwa. Iwacho ni nitiere chenro mopogore opogore mag chulo osuru. Ng'ama ok chule kuma gimantie. Iwacho ni ng'ama kwepo chule itero kanye. Ng'ama chelo iwacho kanyo ni ero koro ka wach ni chulo osuru to nochako chon. Ero nochako chon kata kinde ma iwacho ni mi Kaisar gir Kaisar to Nyasaye bende miya Nyasaye. Koro sani ma Kaisar sani ma sirkal en mane. Wacho ni ichako juogi osuru kapok yudo kata yuto mari. Kata kiyudo yuto kapok yudo nyinyo kata profits mane wi kanyo yuto go osechak juogi machalo kamagi. Nitie jogo manyalo wacho ni ya wakili. Sani ayudo siling 10,000 e tugo makama ten miriambo. Nitie jogo mariambo seche magitimo gimo declaration magi kata income magi gigo magitimo. Joma kamagi ere kaka iyudogi e kinde magine mbui, ere kaka inyalo lu jogi. Ponono nitie diere mar wach ni inyalo wach ni Erick Omondi nikech ni man kod istro kauno ka olose wi akode onge ka sane crazy kena onge karka ka wan kod Erick Omondi. Koro ka irange ng'ani ni mbui kacha ong'e nade ni ng'ano yudo pesa machalo kamae mondo mi osuru ni ochule. Moko be nya bedo ni samoro timo mana marketing e WhatsApp status mare dichule to mago omenda ma sirkal kia kama ntiere. Omenda ma sirkal yudo ni osuru ni owakanye ang'e ni obor to mana matin kama nyalo yude mondo lere ne oganda. Jogi mariambo seche magitimo declaration otergi kama chalo nande. Jogo makwepo chulo osuru chik wacho nade wi jok makamagi.
as I stated, ni kare nitiegi their own ways of following up on people. Nitie cases ma and they're in the public. For example, prominent people ma or say they've been brought to court because of not paying tax. So Kere has its own way. Especially ka Erick Wachoni, it's not the, let me say, it is not the case ka you're creating content on maybe using that car and you're not the owner. Kere has its way of verifying. Okay? Shida nitie ni ka for a period of time you're marketing to onge kata Osuru kata chelma ise golo. Kere follows up. For kataka declare nil returns, so you're always marketing, you're always doing brand affiliations, lifestyle, marry, e-posni, very flashy. Kere will follow up. Koro giluweyo machalo nikech bende mai gima ji rito ni ati koro karkae ni Erick Omondi olor kacha gi jeep moro maduong' ma black to penjo ni ati jeep ni koro nyiew pesa di to tiyo kode mana dichiel kata diriyo onge nane ni ma en mare inyo nitie intelligence ka Kenya to nitie DCI Kare nyalo follow up through the means my investigation casto they investigate then they call you for questioning ka iseno naga kama Erick Odera demedo gimore wi weche mag luwo gigi adwa wacho ni in gi ratiro kaka content creator kaka Erick Omondi mar keto kata Mercedes kata ot moro mi ng'eyo maber kabisa midwaro mopong'o gi welo mano ratich nikech mano tiji inde ng'e kaka time mondo yud yode nigo koro sama koro idwa timo weche ni mag tax midwa declare koro gimo winjo bed ni timo winjo bed ni manyo professionals kaka an kama mondo wakonyi nikech samoro iketo gari no to gari ni ok mari ere kaka idwa pogo ni gari ni ok mara mondo mi koro owuoge bugena koro wabro timo ni audit wabro ng'i ni gari ni kela ne logbook tikoni aonge logbook koro wabro fwenyo e logbook no wuon gari no okay kata ot wabro ng'eyo through the titles koro winjo bed ni ibedo gi yore mag loso records ni maber records nigo emwatiyogo e loso bugeni to bugenigo emwamiyo KRA bugenigo emwabro konyo wang'eyo nyaka kaka iyudo pesa nigo kaka pesa ni mane bank go kata gin magi kata ok gin magi nikech inyalo yudo kaka tije moko nitiere kata kaka wakili onyalo yudo pesa modonje bank ni mok mare mar ng'at mutiyo ni mar client mago wabro pogo te mwanyiso KRA pesa ni mana mowuok e ohala no e kabiro chopo kama koro ichule tax koro kik wabed gi luoro en gima yot en mane owinjo bed ni waloso records wa maber records wago emwatiyogo e loso bugewa go ema dhi nyiso wa tax mowinjo bed ni wachulo to penjo moro ni to ng'ama ok ochulo osuru to itime nang'o itere kanye nitiere gik kuonde mang'eny minyalo tere namba achiel KRA nyalo kawo mwandu ni kok nyal chulo osuru bende nyalo teri e court to in bende kaka ng'at mokoso chulo osuru in gi ratichi kaka nyaminwa ni oselero ni in gi appeals tribunal the tax appeals tribunal nitiere yore minyalo konyigo mondo mi yore ni mag osuru mibandhigie orum ok ni bandhi abandha all through koro inyalo teri e KRA appeals tribunal ma idhi tiwacho ni okay gimo bandha ni ok mara ne en mar ng'ato kaito wagolo bugenigo to nyiso the correct position kop weche mag appeals tribunal de KRA otamowa to wadhi e court court no bende pod ine gi ratiro to magi te gik matimore mos imi thuolo maber mar lero gik moramora tabu moramora ma ok winjre kindi gi KRA Atieno kata ngawinj kuom content creator koro ane pesa ne chopo kama chalane wakil erokamano for explaining so adwa wacho ni self regulation bro konyo as opposed to withholding tax nikech ka wadwa withhold that 15%
the content creators that they're going to be demotivated from actually performing, and it's going to have a negative effect nikech that Osuru ma government dwa kwanyo aitakuwa, it will not be there. So part of the proposals wanyalo wachoni either they reduce it to, or they term content creators kaka professionals now, because it's a growing industry. They term them as professionals so that they are under the 5% withholding tax, or they do self-regulation. Kaka owado wachoni they hire accountants so that you've used it for creating content but it's not yours, you're able to declare. Kesi or the KRA, the tax appeals tribunal, you're able to maneuver your way through. Yes. Ero kamana yangina wadugo modo rangi weche mathoth mapuntire karkae. Sane chalo ka gima koro ka osekete karkacha. Enango makoro kelo pogruok e kind digital content creators gi professionals kata jolony makoro be nitiere bracket mara atamalo abischa. Ngomi aparni omede wiye karka. To bende gin bende gi yie kode nyaka sani. Bende gik makamagi utoroga timo. Nikech samoro withholding tax ngin gimoro mosebedoga. Onono kitimo tich kata pinye maoko ka omenda ochopo karka iro ni atamalo moro makambi mano mitishno nyalo ngadi. Kata ka okena atamalo 15. Ng'eto makama koro ka chopo. Kurka kori weche mag tax gi, tax education bende content creators bende untiere godo kuom ranyisi wasene ni e ute madongo geche madongo wacho ni timo movie kunde malich kunde ma intiere karkacha koro kocho kar chulo suru wacho ni hoyo ana hata mala paka bichu mudwani aonge emomio gini to and very technical. So nyamino go adwa understand it, but one jumlu ni layman one na jomi jinyiero kata jotugo koro gini ni a lot of seria maeke to gima do kwayo kata serikal ni kechwa do no socho ni jobura kata gin content creators koro akiani onego beni serikal luongowa kata manyowa kata penjowa to pogitimo kamano mondo gielewawa ni to wanade to watimo nade to diga nade sani pok gibiro iru podi to ntiere group macha manolose migao mochung'ne weche mag tuke wacho ni talanta hela gi chalo kamano be pok gibiro kata podi kata penjo wetena mantie talanta hela no ni to pinyo lingalinga to jende gi to dinyore koro serikal otimnwa kata goodwill openjwa kata gitime research kata gibigilose kodwa mondo obe understand ni one involved okni wanochunga to kaka jasiasa senator wacho ni not even a comma in koro neno marach otiano koro tiano mama nda penjo wakili kana opunja chon kika die jela kech wano koro do chunto wacho ni wadi boycott. I don't know what that means kech koro onge ngama penjo wa to jitiano no wacho ni utim gimu dwa timo lakini gini to dikalo kata koma chielo kidinini to seche moko wan kata onge rach wado mondo ngato bi explain wa kaka sani ko acha ko understand gik moko to anan ngata chiel I understand kaka giloso acha ko understand withholding tax the legalities koro apparently gini girenga ni gidie odbura ni gidie care professional nyaka gimany wantie gi organizations wa to kata Nairobi ka kwa ngenya inya wanya kata romo e hall maji medik to gikelwa to walosi inene to wacho gini nyaka take prayo mondo mi ochok pacho lakini ko chopo koro wan wachunga to koro gino sekal inene koro nge that public participation gimanywa for kata for no other reason gi explain no amos also gi jotugo gi to asira magin ko ngeny sana to maybe gin gasira kechu gikia inene gikia koro nyaka participation no nyaka bid nyaka gi target jogo okni one mwalo kocha to jodbura to I on our behalf inene to wacho ni kilima gigi tatimore ntiere riwruoge ma untiere godo mana kake wacho bura Nairobi ka ok ngeny ntie matimo tuke maka mag county ma Kisumu ponono kate grube ma untiere godo thuolo mo mi usani ndala par mabiro nyaka tarik 20 mondo mi uchwale
pachu gino monego bed ni iloko tainya ewi omenda makoro osuru makoro libero kata ke juogu ka utiyo kod mbui e chenro mopogore opogore meku kaka jotugo kachal koda kwa jomigi nyiero jolombo ganda gigo modhi bedo kacha ka utimo ponono guru beugi ubiro kanya achiel mondo mi uchope pachu gino modano loki paro mar chikni mano mar finance bill 2023 wuok tich mabiro an adhi luongo jotugo ma Nairobi to wang'eny to wabro dhi od bura kanyo for 3 days to Erick kudhi od bura kacha do mano nyiso ni chako dhi mana kaka isebedo kidhiga gi jogi e ndara chako so dhi temeyo machalo nade kudhi kod jotugo one of the idea raise our voices kwa ling to take prayo chupo to adhi nyore koro kwa wadhi idea oko kacha to wakwayo ni gini biro trick makama kukukale kapok waloso ineno kata kech koro wakia ingeni serikal poko miwa outlet kata channel ineno to wantie gi a lot of groups mag jotugo gi to wasebedo kwa wach mogi moko acha chada mogika wasebedo kwa wacho ni to gini to kwa losi okumanyo mondo watim participation mwacho gi kech koro wakia channel wan gi mwangeyo ni gini de kale ya odicha koro to odno ntie gi ojende mane ogone gi kura mamoko jotugo mamoko siepena mamoko kuom gi boleng moko kuom gi oleng ok ti koro wagocho ne moko kata nyona gocho ne babu gisani biwa losi to babu to kuja tugo to ntie jotugo mang'eny e yokuno koro wabe wakia koro wan gima kwa chie gima ng'eyo ni chikni dhi kalo kacha wan kacha mokoro wadhi to wadhi kwa gini bwana gini kukukalo uno jende aya wakili kata gaduogiri Erick Odera ngome nyalo medo ado wacho gimoro or give my comments on what Erick is saying. Usually ka nitiega public participation associations ma the specific industries give their proposals so najitolea kuwasaidia to write those proposals nikech you see ka idi bunge you're picketing but you don't have a document you say I say tero my proposals kai adwani ka bill first reading second reading you consider these proposals you see your voice has to be there written casto nitie something called lobbying for bills to pass in parliament nyaka ibed gi jogi ma isewuoyo godo ing'eyo kaka gigieki wacho ni kusipege od bura kayo yes because that's how bills pass even kai neno in the American parliament system you have your people who lobby for you in the bill so our work is to look at the parliamentarians and see who have the best interests of the youth at heart casto these legislative proposals ma was collect our comments from the various associations ma content creators we place them as their duty now to ensure the bill passes with these amendments casto there's something else ma adwa wachoni ka ineno the definition ma the monetization of digital content sani they've expanded it nitie brand affiliations marketing kata crowdfunding so the government is really looking out for any type of money that you collect online so they should try to actually put this definition in also in the income tax act because all this now is being categorized kaka income and it might bring issues of maybe double taxation nikech kama kaka owadwa owachoni you're taxed before you get your expenses to nitie maybe other types of taxes kama kaka if you're having employees that you've employed kaka Erick nitie gijogi there's another type of tax ma onyalo so it's going to bring double taxation and the taxation should be progressive you see okenya chioni iketo 15% tax on a commodity ma konyo youth it should be increasing gradually yes mane parlamentia kar kanyo to Erick Odera nitie gino ma wakili wacho
gima paro Erick Omondi nitiere godo gi jogi mag wuotho nyaka yor bura kacha nyalo bedo ka ng'ama okawo le to go e Luanda ni mare dhi mana loso to ge gino ma idhi chiwo wakili lero kanyo ni giting'o oboke moro gidhi godo kacha mondo gitang' adieri ni magi e gigo ma wadwaro ji duto ok dichopo e od bura kacha mane gimomiyo od bura sani osechiwo thuolo ne oganda mondo tim nade ora andika magi ne clerk mar od bura paro mopogore opogore ma gin godo magi nyalo bedo kacha ni mondo gikel lokruok e paro mar chik mar omenda masani ang'o minyalo medo ayie gi gima wakili wacho gima anyalo medo jo tugo matugo e mbui gi en ni sani ginyalo ndiko memorandum kaka nyamino ne owacho ni ochiwore mar ndiko nu memorandum Erick gima unyalo timo wasenyisou ni the 15% withholding on the digital income is more koro unyalo point those specific ones kendo wasenyisou bende ni the definition mar content creators is also not anchored in law unyalo bende highlight mago 3 unyalo wacho bende ni jok machulo gin nyithindo go onge pins koro ko winjo bende giluonge koro mago gik ma unyalo ndiko kaeto kusendiko gi koro sama udhi cha to udhi ka organized to utero gimo udhi wacho ni ma is what we think sani kata kawuono andiko sani pacha e bill ni auro ne ispak nikech ispak ema miyowa thuolo mar keto pachwa kaka wanene koro mano thuolo ma bende anyalo miyo Erick ni sani ema ji ndiko gie ndik gi uru kaeto utergi koro mano biro miyo a lot of ground and strength e your argument sama koro uwacho ni gini ng'enynwa kama ka nyako ni ochako wacho kendo ni kata definition mar gik mne giwacho ni this constitutes a digital content sani nitiere magi kaka gigologi e bill no unyalo dhi muwach ni muwacho ni oken unyalo ugologi ma une muwacho kaka ung'eye nikech une utugogi kusendiko gi kamano kaeto unyalo wuoyo koro gi jod burago ma ung'eyo ma osiepeu unyiso gi ni bwana kaka watere cham e kaka wadwaro ni ukonywa mondo kadhi koro kutime kamano to dhi wuok maber aya koro ka wadhi mbele gi the finance bill 2023 nitiere kendo weche mang'eny ma nitiere e wachni useneno exercise duty wasewacho ni gi target weche mag nyiri weche mag wigi weche mag dusruok koro gitemo wacho ni mago are luxury to nyiri to ng'e ni mago are necessities chik en gani excess duty bedo ga levied on luxuries sometimes mondo gi limit consumption kaka ineno kaka samoro en okete kong'o okete ndawa okete gik moko mar harmful to the health mar ji mano in a way gitemo reduce go mondo ji oti kode matin lakini nitiere gik moko ma ji tiyo go mondo konyre go koro mano to winjo bed ni ging'eyo mago gik makoro ji machalo kaka gi en nyako ni owinjo bed ni sama koro dhi ndiko proposal ma target jo content creators ni a gombo ni nyiri kata grube moko mag jok matimane beauty industry o target this excess duty ma koro ikelo madhi miyo weche mag wigs nails ang'ogo dhi mbele nikech ng'eni gi nails gang'ogi bende ing'eyo ni nyalo tugo udi nikech nyiri ohero dusruok sama koro bei odhi mbele to dhi kelo iwacho ni kanya kama choch ni bira inyo ka wakili Atieno Ogolla nigi paro mupogore wacho ni wig na marwako ni onge madhara mora mukelona onge midhiero mukelona e kinde gi bende Erick Omondi bende wacho kanyo ni oyo wigi wambe watiyo go e miyo ji nyiero samoro ka wantiere mbui karkata waduogo mondo mi warangi okang' machielo mano kama wantiere karka kiwacho weche mag double taxation weche mag chiwo osuru diriyo ere kaka inyalo los gi e yo moro makare to paro gi duto ka untiere godo ka uchiwo gi od bura bende nitie thuolo ni dhi winju koso dhi chalo mana ng'ama gole e Luanda e kinde machielo ka wantiere karka mayo klogoroge mokwongo nyakora moke jwang' e regime mokalo kata tielo mokalo mar telo mar Uhuru Kenyatta gik ma kamagi ne nitiere mano finance bill ma higa mar 2022 osuru ne omede gik moko ne nitiere subsidies giduto ne maneno ni oganda jo Kenya odak e yo machalo nade wakaw yweyo masani yweyo mokwongo e cheno mar mbaka romo waduogo mondo wamiyo wago mbaka ni kodi kendo ka watere okang' moro machielo
pod wantiere kae kod welo duto mane wantiere gokinyi ma kawuono. Erick Odera Woodcast Gunga kaachiel koda ka Erick Omondi kaachiel komachielo wantiere kod okil Kamaloka mano Atieno Ogolla. Kik idhi mabor, wakaw ywe masani. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chiena tandora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Hidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Magi nyithingege ma wan go saisi ni magi luongo no budi gine magine ka wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo girkat. Yes. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial *811*274# to get Toba. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakoro moge jwang waseduogo wantiere karka mbaka pordhe mana mbele. Wacho ni kinde ka kinde ka wayudo thuolo e bwo wang' chieng' ka wayudo thuolo mar somo gik manyien. Okinyi ma kawuono en thuolo machielo ni mar wayudo ng'eyo gik ma opondo e chike ma pacho kata ahinya motenore kod wechego mag osuru ma bende wanono odiochieng'a ma kawuono. Nitiere gik mathoth ahinya mantiere karka ma onego bed ni warango odiochieng' ma kawuono. Wakoni ni tudi kodwa SMS line wen 3-3-6-000 mano ka wantiere mbui mara Facebook kacha bende nitiere pichni moketo kacha matino tino mapono nyalo bedo kacha kirango gino ma Erick Odera wacho gi Erick Omondi wacho
gino ma wakili Atieno Ogolla bende owacho kar kata timi wapachi kod ko twak makamago mbui marwa en Ramogi TV Facebook Instagram montere kacha Ramogi TV Kenya Twitter Ramogi TV KE tudikoda Facebook fan page mara bende Cleophas Oluoch yuda kata Twitter bende @Cleophas Oluoch mondo mi wakonre ane wawacha ne kine mwaporo wach kotenore koda gigi duto ma wantiere godo kiny makawuono osuru makoro ichulo ka ntiere mbui ni tiende enang'o mbui mage mantiere karka mane okang' machielo makoro radonje mondo mi warangane ponono jogi dwaro kata gimoro maonge untiere mbui mane ma samoro ichude to mage ma ok chudi to mondo mi ichudi nyaka ibed kod ng'eyo kod lony moro ma koro sanada kelo Erick Omondi e twak nitiere gino mbui mopogore opogore wani mano mar Facebook YouTube TikTok ntie jower maketo kata Spotify Boomplay jomage mage machudo e kind gigi duto ang'eni nitie chenro mopogore opogore mag jogo ma jotugo maketo tukgi e mbui mopogore opogore to nyaka sani kata kuom ranyisi nyalo konowa kaka Erick Omondi mbui mage misetiyo godo to mage machudo chenro makama bineno gi jokere koro bende nyalo mana waji tikode kaka declaration kae to Erick Odera bukoni kako ne gilu chenro mopogore opogore mondo gikoni gini mae gimae mitime mbui to sani intio jende kata joma dak gi mbui nikech mbui to chulo to kini gi numbers ng'ato kaka an kini gi numbers to chal mana Ramogi ka mbui chal Ramogi ke chun gi joma neno to koro joma do uso gik moko bro approach koro mane kaka obewa chal kata be Facebook na ena Ramogi ena TV onya luongo ni Erick Omondi TV nikech entie gi joma subscribe to ntie kaka YouTube magi chuli gi jo YouTube to ntie moko ma kaka Instagram makora winjora gi clan direct ni ando kama a charge machal kama to mata charge machal kama mono koro winjire kode jiari ineno kora timo na gimoro taketone to mano be Facebook mano be TikTok mana YouTube ma chuli gi jo YouTube direct kalure kod content miketo to jiadi monene ineno mano kata serikal nyalo neno direct to emomo no wacho ni ka ber won to do bedo gi forum moro ma be serikal elewa kaka wakili wacho to be waelewa gi to what define gi kuma contain a lot of gray areas ineno kata nkaloso ka magi manyien to bro yie wate ni magi ma serikal introduce manyien currently a lot of gray areas to en gima ka serikal bodo kinicha kudugo support to wanya kata loso pesa mang'eny moloka kwa loso sana kaka ni wacho ko bedo structured to wabedo gi forums go ginya kata dima kendo gi support we na we ma waloso pesa mang'eny mabe gibe gi yodo pesa moko neno to gima akwayo samana wane break to wete apuonja ni dore ko romo to waloso kama kech ntie gik mang'eny makata one content creators pod wakia koro wano kwa nduru to ukech ngato poko explain no you understand wananga ni jogi biro kawo pesa matin mwalo ineno koro nyami no se punja kama tin samana ne break ni timuru kama to mano mo di team wadi bedo abro kata choko joge to bo biolo squad asilimia prochiko kata 99 ibro do ni kia the bill gin ka gichung to gin no mane mbui no ni need to be taxed to gibuok inen poki somo kata bill to maybe kaka Erick wachoka maybe bill no tigi kuma ma wrongly defined inen makoro nya butungi so Erick ne wado mato geriam koro wati ulungo gina ngomotero memorandum wadi wacho ni wane won gigi koro ma kumwacho kama token kama mine kama what's the definition of a content creator nitire kama chielo mabende adani mondo mi ler ponono nyalo bedo ni en achiel kuom yorego ma oganda nyalo bedo ka penjore ni mai gimo serikal koro biro iru nitire omenda ma wacho ka Facebook chudo kata ka gini yore mag chiyo gi stars mano e kini chenro mopogore opogore mag chudo ka gidire kata kalore content miketo karkacho tugo miketo e mbui kanyo YouTube bende nigi yore gi mag chudo wakiaka mbui mamoko bende nitie gikone gi mag chudo tinyalo mana lero e kinde ma ng'ato biro kata mochuli
mane ma sirkal dwani koro ipog kode mopogore gi mochulie content maricha. Koro nitie ng'ama biro nyiepo kari kacha. Macho ni Erick Omondi nigi live show mare chieng' ngeso gotieno. Odhi e Facebook live. Kodhi e Facebook live kacha odatimo kata product placement. Okawa kata mwandu moro to keto mane TV mari kanyo kama intiere kar kacha mbui e odi kacha. Kata keto mane background. Product ni akoro kama intiere kar kanyo ma en gino mangano uso to ngano mi pesa to serikal ng'ama ber ni kae nitie pesa mantie Erick Omondi oyuto kendo yudo pesa mamalo ahinya milionde moko ringo kata en contract maringo kuom dwe achiel ponono mae pesa ma sirikal da bire to koda bire mata michuli gi jo Facebook. Apa na understand gimi penjo nitie moro ma kete Facebook cha kamano dong ma a post to nitie moro ma koro serikal don bedo kaneno batheka samati mo so kamano actually gite mikete mbui kaka post gimoro ma itimo product placement mi keto mana kanyo mondo gando ne kinde mi dhi mbele gi live mari ponono magi mo serikal wacho ni oyo kata kopogore gi pesa ma Facebook miye nikech content mare koro sani ntiere moko moyudo mabalang ministry mar health robiro da uso chenro mag malaria ni gin gi kuo yath Migori to giwuok gi Erick giwacho kanyo ni aya koro ketwa mar kaka kon ji ni oyawno dhoudi wakuo yath suna itabu ni te chakre kod nini economy mar yude gimomiyo ineno ka yude go nduru to giywak sana nikech gibedo touch kota tact in a very sensitive place nikech yude osebedo kamanyo tich to yudo ng'ato dhi college nyaka gi masters to tich otame kata higni 4 koro dio discover ni kara anyalo timo gimoro ka ineno anyalo timo gimoro e simba ka tayodi koro sama koro serikal nyocho chung to wacho ni mabe gidwa kawo koro yudo pogre kod akani nyimine gi luxury gi beauty product akia lakini one ekona mari content creators ka 100% gin yude 100% gin yude to ng'eny gi mai gi makoro gini chako gini adek mokalo eka ju chako this making money gi content creation okay ngi machon en gi manyien ineno to obiro from a backdrop of jomose koso pesa ose koso tich ose koso school fees kore mana ema ken sensitive ema nacho ni whether in Facebook mo post kata en product placement the way magi go about it nyaka gi involve the content creators involve content creators there's be a lot of misinformation misunderstanding a lot of uproar ineno konya gi find a way tabe kaka kosa ni kwa selan ku mwakilika ni karabe wanya di picketing kacha to go koko to chingo goa to goa tiagas to kwa dok to pod onge gi mwakonyo nikech onge gimoro ma iweka onge karatas kata proposal kata memorandum miweka kacha ineno koro jokoma gi pod di kala kichonge koma michi wacho de jokoma di kala gimoro ma gido kacha wakili yeah, adu achonia if you look at the definition kai wachoni kata ngato has placed a product there for advertisement the bill wachoni any entertainment social literal artistic educational or any material electronically being disseminated ineno kaka entertainment is already in that means platforms kaka Spotify, if you're earning, that's already subject to taxation. To Omedoni, it includes partnering with brands, sponsorships, affiliate marketing, subscription services for online content, kata crowdfunding for content creators. But shida nyalo bedoni ngato maybe there's that product money tekanyo but it was not intentional ni mano sponsorship kata brand affiliation. How are they able to let me say differentiate?
Sasa mano it's going to bring about that confusion, sorry, ma Erick wacho. So it means that we need to organize the content creator so that they can give their views and explain, so that the taxman can be able to understand. In this instance, ma sponsorship, ma brand affiliation, ma partnership. So in this instance, Kataka, I'm having my video, I'm posting, but there is maybe Starsoft Kanyo, or it's not directly linked that I'm marketing Starsoft, so that they do not go and follow up Starsoft to find out whether they had paid for that product to be there. Wacho ni kinde ma gigi timore mano kitabu marosea madonga ngwen matinda uchia. Joga ero koro lal nikech gionge kod ng'eyo. Ng'eyo ni en gimoro makare. Oganda nego beni ntiere. Erick Odera. Jo miji nyiero, jo tugo, mopogore opogore, jo lombo ganda, gintiere kodwa, wadak kodgi, gin owetewa, gin nyiminewa, moko gin jirendewa. Moko kata kiwuok sane kidhi kacha do jogo ma record gigi e TikTok, gintiere chuny boma kar kacha, gitiyo mana gigi e yo ma opogore. Joma kamagi gidwaro tiegruok kod puonj mondo mi ging'e kata ni gik ma kamagi bende timore e yo makare. Weche mag tax education en mano ma nyawacho ni kuom adier nyaka sani nyalo bedo ni moko pok okawe pek madwarore. Ka yudo thuolo mar sani, nikech penjo mana penjo Erick wakili bende omake kar kanyo, platforms mopogore opogore gin mage, to kindegi bende ka koro chak juogu osuru ma kamagi. Ibedo kod ng'eyo ni gin mage madhi bedo kata ka ijuogi. Iwinjo kanyo mane bill ni nitie manyalo wacho ni product placement kata magi ma sponsorship. Ndimo utingo nyaka mag merchandise. Manya bedo kata ni kata koti kende mirwako, to koti mirwako en mara Ramogi TV, to intiere Erick Omondi TV. To Ramogi TV ochulo Erick Omondi mondo mi oland Ramogi TV e TV mare. E kinde magi giduto timore, sirkal ni kod ng'eyo ni gima kama otimore, nitie omenda modonjo karka, nitie omenda mawuok. Ji mang'eny time ka gikia ni gima kama sirkal bende neno, to nego bed ni ichulo gik ma kamagi. Ng'ato koro kia kata ni weche ma kiare pin ka ginang'o, pok ondikore gik ma kamagi. Jotugo ma kamagi nitie kindwa. Okony gi e yo machalo nade. Okay. Penjo maber kabisa. To kapok adwoko penji, adwa wacho weche moko ma dwaro touch gik ma Erick owacho. Number one, awadwa wacho ni this proposal mar the digital tax target ni penjo ni o target which income. Come on. I penjo ni o target pesa mane. En mi yudo cha koso mar branding koso ang'o. Duoko en ya proposal ni target pesa ni te mi yudo e digital platform. Mane duoko. Okay? Mar ariyo, obligation mar proposal ma biro e wach bill ni. Obligation oket kuom ng'a. Duoko en ya obligation oket kuom ng'at ma chuli. Koro ka in Erick Omondi i create a content mondo iusa, itim na gimoro. Sama poka chuli, I am obligated to deduct 15%. Ma pesa no ok chop ne Erick ko e pesa no ok chop ni. Okay. To the implication mar ni mara adidakte kapoka chuli, tiende ni anyiso KRA ni lururu Erick Omondi nikech asechule pesa moro my certificate. Nikech sama deduct there is a withholding certificate. Ma nyaka chiu ne KRA ma imbe ne aoroni. Koro mano nyaka wang'e. Gima kendo adwa na nyisu mondo ung'e. To kose ng'ad ma to kendo KRA use kendo lower. Exactly. Nikech the withholding tax is not final. Okay. Withholding tax is not final. Tendani idwaro ni kase withhold ma chiwo ne joka, to pod idwaro ni Erick Omondi obi owachi ni Erick Odera natimo ne tich makama, out of tijino nomiya siling 1,100. Koro pesa mane omiya no atiyo weyo kama mai pesa modong mai tax. Gima nyalo konyo koro gima konyi kanyo en niya, iwacho ni to kapok natiyo ne Erick Odera na travel, na tiyo gi ji, jogi na chulo gi, na ng'iewo equipment and all this. Koro mano emomiyo na wacho ni nyaka ikela professional mondo konyi. Koro konyi go kwan no maler kabisa
mondo ing'e ni to kare pesa di makoro owinjo bed ni tax to pesa di makoro owinjo bed namiyo KRA. Koro mana ka ngidhi nyime Yes. lere kar ka nikech ang'e ni Erick Omondi kachiel koda kalange mantiere kar chiemo ma jotugo gi de gier mar ng'eyo nikech sani koro iwacho ni ka osedhi kata wacho ni nan gi ja kamera nan gi ja sound nan gi ja lighting jogi duto nokawo omenda maromo kama gik mana tiyo godo gin kama transport gin kama ne wan ji apart watimo production machalo kama to ne wachulo kata accommodation bende gima chalo kama koro kisego total ni duto gigo manitie mi wacho ni aya koro mai mantiere kar ka ere kaka odhi konyi e chenro mag osuru ni atamala 15 kono ka poke chule ka intiere kode ka kichiwo Erick Odera ochiwo 100,000 ne Erick Omondi kuom tich motimo ere kaka pesa cha dhi konyi odhi konyi machalo na koro gima timore ni pesa mana chulo KRA cha en a credit ochalo advance payment koro kane wasego kwan cha mwayudo ni kuom siling 100,000 mana chuli cha isechulo ji isenyieo equipment travel isetimo accommodation and all that koro this is your taxable profit waluonge ni taxable profit ochopo kata siling koro 20,000 20,000 ni kwa goyo gi 30% wayudo ni maybe 6,000 6,000 ni wagolo e pesa mani asechulo ne KRA cha 15 cha wagolo kuom pesa ni pesa modong piny kani ema koro ichulo as final tax okay koro nitiere withholding to nitiere final tax mane momiyo idwaro ni responsibility mar golo pesa ni obed kuom ng'at machuli tiende ni kapok pesa no ochopo ni to segoli tiende ni in koro okibi wacho ni ka Erick Odera no miya 100,000 in koro kenyal wacho ni no miya 80 mano koro KRA bro nitiere kaka koro bro fwenyi koro kenyal wacho mano kenyal dhigo below that there is a certificate koro mano na dwaro ni mondo aler kabisa mondo iwinji koro with the holding cha bibiro tiyo go bang'e kaka credit kata kwa wacho yo mayot onyalo wacho ni advance payment but not advance but inyalo tiyo kode ni credit aya gima dwaro kendo ni mondo awachnu en ni the thinking mano miyo koro serikal neno ni mondo gidhi digital gi target digital content any digital content to give the informal part kata the informal sector nitiere proposals a lot mara being targeted mamoko abro wacho seche moko nitiere gik moko miluongo ni turnover tax ineno ka koro serikal nyicha en ng'at mayudo pesa maromo siling million kadhi mbele sani koro gidwoke piny nyaka siling 1,500 kaito nyicha en ichulo kiyudo turnover 1 million ichulo 1%. Sani koro giwacho ni kiyudo turnover of at least 500 koro ichule at 3%. Koro tiende ni gitarget informal sector to gi the digital industry. To gimomiyo mage timore nikech onge regulations. Mage are new industries, mage are some unregulated industries. To gi believe ni nitiere a lot ma can be tapped in between. It is itimo mage te gimo iluongo ni choko osuru. Tang'o mi choko osuru mondo wayud pesa mang'eny, mondo watim go development mang'eny, mondo wachul go gope priorities mag government. Okay? Koro mago emomiyo ineno ka koro gi target kuonde moko manyo ok gi target chon ka. Emomiyo koro ineno ka koro gidhi mondo ging'i e digital platform. To gima emomiyo atemo nyisou Omondi ni un koro gima konyo uka sama koro serikali ineno ka koro se narrow down. Gima koro konyo uka en records. Records ni mar jok michulo. Records ni mar kuonde midhie mitime accommodation, mar kuonde expenses ni te. Koro nyaki create maber, nyaki keep maber, kendo nyaki keep gi maber mar higa beach. Chik dwaro ni mondo keep records ni mar at least 5 years. Nikech inyalo timo gige nigo kaka sani koro ineno ka koro sani ngene ji dwoko tax returns. Ji dwoko tax returns ma higa mokadho. To kuponi kose dwok gi nyaka tarik 30 mar June mar higa nini. Serikal koro bro chako nono ni to Erick Omondi no dwoko nwa return to return nene wacho kama. Tang'o momiyo wan gi information moro ka ma wacho a different thing. Koro ibro luongi ni Erick bi ler nwane. Koro samilero nwane samilero no ibro dware ni bidhe gi records ni. Okay? Koro records ni are very very important. To records ni gi ema nyiso ni joki emna chulo. Chik bende dwaro ni submit you gi ji.
ka in gi ji ma mosebedo ni tiyo ni for like more than 3 months, then inyalo consider mago kaka employees ni. Koro inyalo chulogi gimiluongo ni pay as you earn. Mi deduct kapok ichulogi, deduct kapok ichulogi. Kata inyalo ketogi withholding system, koro ichulogi kaka professionals. Koro imbi withhold, imiyo KRA, kaiti shift the obligation to them, mondo gin bende gide clear. Koro magi gik moko ma owinjo bed ni wang'eyo mondo mi koro industry no odhi obed maber. Okay? Most importantly, we lost records wa mondo gigo wago weche wa mag tax go odhi mbele. Lakini proposal ma wan go ma target digital tax ni en proposal poko kadhe. To gin ariyo. Ingeni wasebedo kwa wuoyo mne achiel mar withholding of 15%. There is also gimiluongo ni digital asset tax. Digital asset tax en gima koro Erick Omondi nigi a digital asset. Okay? Erick Omondi want to transfer his digital asset to Cleophas Oluoch. Okay? He transfer to Cleophas Oluoch at some value. Chikni wacho ni ya, you transfer it, then you pay at 3% on the market value. There is a problem. Mabende ya ukil nyalo pick up, kata unbende nyalo pick up a memorandum. One of the problems ending ya, itere obedo transferred at market value. Mano is wrong. Nikech market value oko consider the costs ma in ka kata kane poko yodo gino. Owinjo bed ni deduct cost go te. Okay? Koro mane achiel kuom gima owinjo bed ni gi pick up. Number 3, an asset oko owinjo bed ni bedo transferred at market value. Owinjo bed ni ging'iyo the gain. Yeah, like land. So why are they treating this one now at market value? Kuro mago are weaknesses munyalo point out in that memorandum mondo uter ne MPs kaito odhi okadhi. Iwacho ni magi paro mar chik ma nyaka sani un gi thuolo mar golo paro bende kaka wakili kaka Erick Omondi, CPA Erick Odera bende nitiere kar ka mondo mi warangane ni chenro gi duto biro yo machalo nade. Dona yudo ote kuom joneno mawuok e Facebook, mawuok e YouTube, SMS, bende nitie kar kari adek auchiel no ka waduogo achako di wakili wach mari mugi kagi miya awinjo wach Erick Odera mugi kaito bende wach mari mugi Erick Omondi ne serikal ne jogo duto bende ma rango weche maga paro mar chik mar omenda mar 2020 kod adek jopiny wacho nade ketia ne kanya achiel kachiel mondo mi wayud gi okinyi ma kawuono ka wantiere kae koda ote modonjo kacha e mbui mar Facebook, SMS bende nitiere karka. Wacho ni sani bende kagi kore karkanyo mondo mayude. Edwin Okun wacho ni Kenya dok e ndalo machon nikech weg kembe go ok biye gi osuru go. Erokamano ahinya kuom pachi. Ng'eni ang' wayudo gi kanyo kachiel welo luto mantiere karka ng'arango gi kaeto bende ang' wayudo ne pachgi. Edwin Onyango wacho ni mano ok mbui ema waweyo. Jok ma wakili wacho ni jogi dhi give up. Gintiere kar kanyo ero jogo bende koro weyo weche ma kamano. Mose Makoriwo wacho ni point mawinjo maler en ni sirkal ng'ado jodhier usuru to wacho to giene wacho ni to ni ene godo wacho ni sijui Mudavadi rigiji gi jok ma kamago duto geche inyiewo ne gi go geche mano gima late seriously. Erokamano ahinya kuom ote mari. Jasup Jakado nyinge un go ka mano timo gik mano Facebook mano adier Erick timo comedy okiot samoro content ma in godo dwaro gari bar chuni ni kwayo anase kwayo maol to gisani ka bed ni sirkal dwaro osuru kuoma to gigo oko wacho ni call me jasup oling to dwaro the black sugar. Erokamano ahinya kuom ote mari wacho ni thoth ote ntiere kar ka to wachopo kidieny moro ma koro wadakawo ote mogik gi koro gin kuom welo mantiego okinyi ma kawuono e studio. Ang' achak kanyo kod wakili Atieno Ogolla bang' twak gi duto mag mbui tiyo kod mbui to kanyo bende ichoke usuru maka gi kacha mane bwo dakika achiel miya mana wach mari mogik okinyi ma kawuono ka watieko twak. Adwa wacho ni Owadwa wacho ni the youth have various challenges. And waneno kataji o university to gionge gi anything ma miyoge income, so they've used their creative minds to be able to come up with content that they want to share and monetize. So government should be able to see a way in which, as much as they want to collect tax, give factor in
the needs of the society. Mano, one of the principles of taxation ma iwachoni equity. Nikech, if you just impose tax blindly, jomoko kaka Erick nyalo by court to there'll be a misunderstanding. You see, so akwayo need the government engage the specific industry players. Ma gi target and that in that whole finance bill kaka nyiri nitie gi issues gi content creators gi issues gi property developers. You're seeing the capital gains tax gi issues gi. So every specific sector of the economy should be engaged. Casto these people organize themselves and bring their memorandums. Kamano. Agonero kamanya wakili Atieno Ogolla kuntwa Odera mugitivyo kinyi makawuono. CPA Erick Odera. Wach mari mugi. Wach na mugi kenene bill mantiere before parliament ni a raft of proposals touch on several industries, the digital industry, the small and medium-sized industries kaka gitanova. There is the industry mara energy. Nitiere proposal to reduce VAT on LPG gas. There is also a proposal to increase the VAT on petroleum. Yeah, nitiere proposals on capital gains. Nitiere proposals on the housing scheme 3%. Yeah, nitiere other proposals okdang moyudo thuolo mar wacho gi kate. To gima anyalo kwayo industries players en ni industry ka industry obedi to nge how they are being affected in this with these bills. To gi bed piny to gi nge gindik memorandum to gi ter sani emitero gi e od bura kaka gi bed affected ka muhero to upako to moko dwar to wacho kaka uyu bed ni lose mondo konyu. To ote manyalo miyo kata advice manyalo miyo content creators to gi jok moko en ni kidwa konyori e weche mag osuru to records nyaki losi, nyaki ng'i kaka nyaki bed ng'at mong'eyo weche mag osuru. Tiende ni nitiere gik miluongo ni tax education mabedo offered gi KRA, mabedo offered gi ISPAC, to gi wan bende kaka professionals wantiere around to help. So inyalo engage wa nitiere gimo kiwinji to walero ni nikech samoro inyalo paro ni tax ng'eny to karotin tiende ni ong'eye moking'eyo. Koro watemuru mondo watudre uru mondo mi wayud kaka wakonyore. To tax to en gima nyaka bed ni wachulo nikech mane gima en fuel mar sirikal. Erokamano ahinya. Kinde go bende waboluongi kinde mamoko mondo wapuonje oganda e weche machalo kama. Erokamano ahinya CPA Erick Odera mano jakas gunga. Erokamano ahinya. Haya. Koro Erick Omondi wada tieko ote mari mugik gi wach mari mugik bende ko tieko twako kinyi makawuono. Ote mara kawuono to abedo a lot of information. I receive a lot of knowledge. To poda kwa serikal ni giwerego. Mar digital ni giwerego kata higa achiel walosi higa manyien. En gi manyien onge structures aloso kaka a leading content creator. Actually by default they're leading, not one of the most followed. So I've gone through now Instagram na 2009 gi Facebook na. So there's a way I've built it so I understand the dynamics. Koro kaber won to watch digital no to serikal kikmul sani. Mondo mi walosi mato angisogi kechodi ke 2024 kwase winjore to kata onge structures ntie jo mang'eny ma ok understand ka on gi ogwedha aromo gi wataalamu onge gi okoka gikia kaka no wacho no ntie jo mechulo gi nyithindo. Yeah, so industry one ni podo yom to obrukel a lot of a lot of heat and a lot of emotions. Mok bikono serikal. Tungeni un to en yude. Inen. Koro un to magi mo wacho. Giwere go Omondi to warum koro gi watalam gi serikal to gi understand what to understand gi. Onge ngwech malgi mar sani to gigole agola Omondi. Ai to walalre to mano my personal advice. The duration ma 20th no unless I can me recommend mo team kech ami ana represent voices man okoka. It's too late to start explaining to these people gimomio
Get into other issues attached to it. Mangeni sana. Ma prior to gino buogo. Dalonya bedo matin. To buogo amane edir yuak mag mogo, yuak mag nini to affect you day. So an mano pas Erick Omondi walos 2024. Ero kamana inya Erick Omondi komparo ayo serikalo makbre kalkanyo kana ni break mar pinyo chot. Yore gari gamos joro miga manyien. Ero kamana Erick Omondi ko mito matwa koda bide Ramogi TV okinyi makawuono. Wakili Atieno Ogolla ntie ote modonjo karaka mbui mar SMS. Konya kod namba Atieno adwa mondo konya e kes moro machalo mar tax. Ngani waseng'eyo gimodwaro odwa namba koro kodwa namba maka ko jimanyo namba ya koro wacho no manyo mana kes moro aya koro Atieno anga mi namba ne mondo kain kes ma kes aya ko ken kes agitie kes ero kamano bede Erick CPA Erick Odera gin janeno mar Ramogi TV ero kamano ahinya kuom thuolo man wayudo matwa kod okinyi makawuono en moro pile ka pile ka wapuonjore elo jogo duto mano kelo chero bire makare director jo mak duol jo TX jo graphics jogo duto nyaka jo kamera wagon wero kamano nyaka jo digital nyaka jo commercial jo mauso chero makama be ko usi to wage maber ki are pod biro na kaka Ramogi TV koro wantiere ka wagon wero kamano nyaka jo digital mar Ramogi TV udhiro pichni malera nyaka ntiere mbui karkacha wagon wero kamano nya kuom thuloni mano ayudo Sharon ngao chang mapiyo kinyoge ne warom e chenro maru piny kod makoromo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar ma okeu nyaka sango alore gi kanya sai mundo riti waro mudo chieng' makiny